Aneno kata mana kit miel kaka itero godo ndogo. Yeah. Ai. Nago milome chon Yawa. mukwayo boss ng'uono manyise ni ajatenda kawuono to weya miel. Ai. Kawuono e odiochieng' ma nyaka iweya miel. Yawa. Odongo swag. Yes. Hey. An ka. Odongo. Ah, Odongo nyiswa nyingi mondi. Nyiswa ni nyingi mopogore gi swag. Swag tigo ndika nyingi. To miwa nyingi mondi. Pod nyaka katika momuya. Pod ogamo muya. Nyinga ma nyinga iluonga ni Collins Otieno Wigo. Kamechi eh neno ma. Ma ema koro inyis na jopiny ni in ng'a. Nyinga ma nyinga iluonga ni Collins Otieno Owigo. An ja Uyoma. Uyoma ni Rarieda. Rarieda ni e Siaya County. Kamano. Mana gi nyingi ka. E nyingi ka ma pod wadwa goye touch. Odongo swag. To mane? Tang'o momiyo en Odongo swag? Collins, Odongo swag ni to. Koro nyinga mane nyinga ne ne Collins no. Koro kane adonje thum 2012 ema chake thum. To natiyo gi bwana moro ni Sabasaba Uju Kindu notho. Koro mano e ndalo mane Udongo Mayaka nothoe. To nahero ga wero wend Udongo Mayaka moro miluongo ni Amina. Kamano. Koro kane wawero ga wer koro mane Sabasaba chako ni ma ma Udongo motime nade? Ma Udongo mudong'. Koro kanyo mane ji ochako luonga ni Udongo, Udongo. Ai nying swag ni to biro koro achien ka kapan ka ne volume mar ariyo. Koro nying mar swag no to Kafaya ema nochaka. Kafaya ema tie e gine ema Yienga FM. Atito. Eh. En ema nochaka nying mar swag. Koro en ema onyalo ng'e kuma nogole nying mar swag. Eh, mar Odongo tiseleronwa. Eh. Koro niriwe gi mar Atito Kafaya to donjo ni Odongo swag. Swag kamano. Eh. Odongo swag. Eh. An gima wanya wacho en ni puoch gi pak. To adwa ni lerna machuok. Chwade gi nyundo. Nyundo ni. Pado ma chwade gi nyundo ni. Nyiswa. Nyiswa ni onyisa. Wapenjo Meaning ji. mane en mare. Wapenjo ji kacha chande niya, swali mane ma in go? Thoth Thoth ji. nyaro chieng'. Chwade gi Ne nyundo. Odongo swag ni chwade gi nyundo ni gi nyundo ni endi. Ang'o momiyo? Ang'o manowero e pad e chwade gi nyundo ni endi? To ng'ama noyanyi Kisumo. Eh. O thum ma watieko sani ni. Apani kichiko ibiro ka nitie gol mawacho ni nyaka gano oseyanyo Odongo. Mane ng'ama noyanyo Odongo Kisumu. Nyaka gano. Eh. Mane wuon thum mane oyanyo Odongo. Winjo kawacho ni nyaka gano oseyanyo Odongo na onge nanga. Ionge kata ot. Onyisa madharau obiro kama Opidhi, goche. mane Eh. opidho gweno mane. Koro to wach mar chwade gi nyundo apani thumno nyinge ne en Auchwati lori mos mos. Title mane mar thumno. Kamano. Koro kane wagole tiyudo ka ing'e nitie weche moko mabiro ka nitie jomoko kawo kata mana weche wad achiel kata ariyo to ema gitiyogo e thum. Koro ema ne ji nochako wacho ni bwana nying mar Auchwati lori mos no ae chak nwa nying thum nying thumni ni chwade gi Gi nyundo. chwade gi nyundo. Koro werno nawero go nyako moro ni Linda. Linda ni en nya gine. Nya Mbita. Koro ne wang'iyo kode, nang'i an ng'e ni nitie wakati moko mana awe thum, mana adonje thum 2013 nawe thum. Kane aluwore gi challenges moko. Koro kane awe thum to ka nadhi e tich mar mjengo. Koro tich mar mjengo ni mana ayude arade gi nyako miluongo ni Linda. O nidhi tich mar mjengo. Eh, ka koro awe thum ka thum koro oroma matin. Eh. Aeto kayudo Linda to ing'e ni mjengo kutimo ji nitie e site mang'eny mopogore opogore. Nitie jomoko ma mine moko ma gin pino ema gikelo ioro gi ote moko matindo tindo go. Koro kae mane wang'ere gi Linda ni 2013. Koro ka yud nabiro ayude e site kanyo. Koro gin site kamoro amora kidhiye kapod in wendo nyaka idonj kibolri. Ok ok idonj tigolo koki moringo joma iyudo kanyo. Ibolri. Nyaka ibolri. Koro ka nabolra ga koro Linda ni ma sama oyudo kata sa chiemo koromo to onyalo kawa. To wadhi kode wachiemo. Koro kanyo ema ning'iyowa gi Linda ochakre. Ochakre matin kama ma site kanyo ne watie gimoro wania. Koro ka ne tich rumo ka to ne nitie jomoko ne biro e site ne nitie moro mane yawo Nairobi koni. Koro nonyiswa ni joma aneno ka dwa dhi gi tijni mbele. Nitie site moro miyawo Nairobi jomoko dhi, joma be neno kool nyalo time nade? Nyalo weyo. Koro kanyo ema ne an naamua ni adog e tija mar thum. Linda gini nobiro Nairobi ko. Gi team mane owuok Kisumu. Koro a 2013 apani dwe mar aboro. Pok achako neno Linda. Koro kanyo ema ne winjo kanyisi ni Auchwa tilori mos mos. Ilore mos. Gigwa tidhi mos. Hera dwa ng'ama oe, hera dwa ng'ama pare kochopo tie. Koro natemo wuoyo ni a 2013 pok anene nyaka sani wakati cha bende ne simu be naonge go. Koro ebe kod ngima kod tho nakia. Ikia. Koro climax ne naduogo awacho niya ni ting'e gi malo yani mondo notem ane paro wakati mane wago mijengo kane wan pamoja iyudo ka samoro ne en grofa madhi malo. Koro ing'e ni joma mine ok nyal ga twenyo grofa kadhi malo. Koro gin gigolo gik moko piny ka to gimiyo chuo ka to dhigo ma Imiyi gi malo kucha. Koro kanyo mana temo nyiso Linda ni opare ndalo mane oting'e gi malo Ugedo, eh. to oketo kama to atero malo to fundi chwado Kasto gini. in ichwade To ma gi iride gi mwalo nang'o to onego kete gi malo. Odongo, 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 wachacha gini maber. Sawa koro nitie sasa migedo nitie ok ochuno ni nyaka gik moko a mana malo kadhi a piny kadhi malo. Nitie gik moko be ma nyaka a piny malo kaduogo piny. kiduogo go piny. To Koro sama mano ileng'e gi bathe. Do macho koro anyiso fundi ni fundi ah, nyambito osekelo koro kete kama mondo wago. Odongo. Odongo. Koro kanyo ema ne Odongo dhoge title mar mar kanjwele. kanyo ema ne wach wad mar chwadi gi nyundo nowuok. Kamano. Odongo oseyanye ahinya Kisumo. Omiyo sani ng'ato kadhi Kisumo kata an kadhi Kisumo kata nyathi Nyakach koa ka kawuono dok Kisumo odwa dhi Nyakach dalagi. To Kisumo ni waluore ni yanye ji. Odongo ng'ano yanye Kisumo ka. Isenyisowa. Eh. Tang'o omiyo ni yanyi Kisumo. Wachno Ing'eyo. litni nikech wendeni adek. Masebedo kawacho gini. Wach yenyo ni Sani ne litni ni kawuono sani- tho mirimbi te. Sama wacho ni sani koro wan kod uhusiano mo mar hera. Hera oting'o gik mang'eny ok ochuno ni nyaka an ema timni te kaka ng'ama dichuo. Ibe inyalo wacho niya, Odongo ni ahere. Adhi kata mana e chiro aneno kata law moro. Jakamera nawacho Anyiewo. ni jakamera nawacho niya emiel ahinya chande kacha okwa ni ichung' matin. Koro ok ochuno ni sasa minyiewona gimoro to nyathi nyaka ng'e ni timri na Ing'iewo. ni inyiewona gimoro. Ama ok ochuno ni nyaka kwachwanyre tikaw gima ne inyiewona cha tidhi idhigo ir nyathi nyaka tinyise niya gima kama ni mana nyiewo An mana nodong'. nyiewo. For example wuoche ni an mana nyiewo nodong'. Koro chak idog ing'i ane korwako wuoche machal kama. Asekawe. Koro ineno wang' nyathi nyaka dabi tapenji odong'. Kara wuoche cha nonyiewna nyia gi Stella. Tinde ok ane kirwake. Eh, to ok ane kirwake. Adi samoro wuoche to ok neni kitime nade. Irwako. Koro nyakoyo ne wan go hera matin to ka chwanyruok nobete to no yo odhi e ot kadhi tich Okawo gik moko. okawo gik moko mowang'o. Koro an kawang'a tich kadhi e landi tayudo kowang' gik moko. Aya kinyne next kaduogo nowang'o awang'a lewni te ma mana adhi go tich gi manodo. Ema nidong'. Koro kiny karo kadok e tich karo osedhi ogone osiepne moko mbaka. Wah. Koro mae wach manie club ka. Koro neni nyoro gi law cha. Law achiel cha Kawuono kiny, pod odongo. Koro kae mane wach ochako wuok. Koro iyudo ka samoro duog adieri. Koro koneno kachako nyiewo lewni. Koro obiro nyaka kama wagochi miyudo ka samoro wach matin. Onyalo kata miyi pesa ni gona thum ma kama mano mana mar dwaro dhogi. Dhogi. Kikawo pesa no kapok igo thum pod idhi mbele gi moro. Osechako tomi mana yany. Hey. Kae menyo kana atemo wacho ni obiro nyaka kama tiyo time nade. Obaye. Odongo swaga adwa ni mondo imadh pi. Adwa ni imadh pi matin. Sama waduogo nyaro chieng', adwa ni Odongo Swag ni olernwa machuok ka bende osemako bad ng'ato. Nikech Odongo Swag ni owero Nyambita. Ma ing'e ni kinde moko adwa paro ni Nyambita ni nitie kaka en chi Odongo Swag ni. Pod entie. Koso nitie gimoro madhi mbele kinde Nyambita ni e Odongo Linda, Swag donge? gi Nyambita. Odongo Swag lernwa mana machuok kapok wadhi gado pi matin. Ni Odongo Swag ni bosemako bad ng'ato. Be en gi familia ma mari? An an gi dhako gi nyithindo ariyo. Aha. Kamano. Ma dhako ni e Nyambita koso Mano wadhi lero kwa Kendo ni mano wadhi lero bang'e. kwa duogo. Kamano. Adwa ni idwa ni wer iwache ga ni a cappella moro miwer awera maonge gini ni cha. Maonge background music cha donge. To kapok iwere. Odongo nitie kijana moro iluongo ni Dogo Bi. Bing'eye? Asewinjo nyingno to pok warado kode. Pok urado kode. Kamano. To Dogo Bi ni en kijana ma thumbe ni nigoyo king'iyo to iyudo ka Nyambita ni ogole higni mokalo. 3 4 kacha dong? Nyambita nitie tieng' diriyo. Yes, the original Nyambita. Original mokwongo agolo sani en gi 2 years. 2 years. Ai korka mar ariyo ni mar chwadi gi nyundo ni ma koro pato. Yes. Thumbe gi eki, eh? Igolo gi ma higni 2 mosekalo 3 kacha. Tiduogo iyudo ni bang' higni gi, sani endi korka thumbe gi nomuoch. Eh? Kijana moro nitiere ma kiwan wanyalo wacho ni embo temo timo nie marketing mar tipo. Iluongo ni Dogo Bi. Miel kitimo atima ni i oheroga kendo changa ni mayo. Isenene? Yes, amen. Be isegombe nene kijana ni? Be isegombe rome kode? Pok to aromo kode, lakini anyalo gombo. Ing'e ni ng'ama promote. Yes. Nyaka igomb romo kode mondo ubed e piny ugo kata mbaka. Oneni. Oneni nikech sama wuoyo kode ni oneni to nosebiro ka be. Ma thumi ne ema nowacho ni ok thumbeni nobiro ka. To nowacho ka ji winjo ka niya, ng'ama ogombe neno en Odongo Swag. Osetimo ne marketing kabisa to Odongo Swag pok omanye. Eh. To ing'e ni magi e joma gerowa, dong' ng'ama geri nyaka imany. Mano adier. Bas, Eh. wadhi manye. Odongo so thum mane midwa wero. Ma wero maonge beat. Eh. Onge beats. Anyalo wero wer moro amora. Eh. Bas, miwa moro chwadi gi nyundo to wabiro bire bang'e. Freestyle. Minya wero kendi ma ok ogoni. Yawana mama hana toto oromo koda. Eh. Yawana mama hana toto oromo koda. Aluongi mami lana toto hana ma hana in kanye anilando in kanye. Omera Odongo Swag. Duol magolo thuol e kok kama to Nyasaye nomiyi. Duol magolo agola thuol e kok kama. A Nyasaye nomiyi. Sani endi wan kaka fans mamagi akia ni ipangonwa nang'o nikech campaigns bende dhi mbele kacha chande. To in ng'ano ma bende wendege thoth ko, sama ji campaign kacha chande iwe keto mana chwade gi nyundo. Chwade gi nyundo. In kaka Odongo Swag. En ang'o ma bende ipango ne fans mamagi? Be nitie collabo moro amora ma bende in iwuon idwa timo gi jangolo moro amora? Ma onego bed ni wan wawegi warito kaka jogo ma bende gin mashabiki mamagi. Oh, an gi sani nyocha eka agolo. Nitie joma dwaro kata magochona mar collabo. To pod adagi nikech ing'e ni sama igolo thum, to thum oyie oit. Kidogo irikni golo moro tok magi, tinyalo samoro tieko magi. Koro an pacha gima ne aparo ni sani onego bed ni higani a focus ne video. Ma anyalo kawo kata thumbe ariyo e thumbe mowuogi to atimnegi video. Mano e gima aparo ni higani anyalo timo. Kamano. Ah, ber kabisa. Golo thum to nyaka higa manyien. Higa manyien. To collabo moro amora? Collabo moro amora pod ok ada timo sani. Kamano. Sawa sawa. Odongo. Odongo ineni. Ineni sani gi piny ngima. Nyaka joma ok winj dholuo. Nitiere achiel kuomgi. Iluongo ni Mamu. Mamu ok winj dholuo. To Mamu endo gimoro miweroga. In fact, ok en kata wer, en ena gimoro, en kachumbari moro mikete wer. Temo dwa ni werni. Nitie kumoro migo niya, diruduring, diruduring. Mano ema odwaro kende. Oneni sani. To penjo niya, gik miketoga gi, miketoga i kachumbari misoga e wer gi eki, inyiewo gi kanye? Owinji sani kendo neni. Sa ing'eyo industry marwa mar ohangla ka sani wang'eny ma chuno ni nyaka iwuog awuoga gi pattern moro Mano adier. eka inyalo succeed go. To kidwa luwo pattern moko ma ji noseluwo, tibiro yudo ka gima ibiro timo onge. Koro iyudo ka gi sani e Lulandwa ka thum mane ji oketo pachgi ahinya en ohangla rumba. Koro iyudo ka ohangla rumba ni en ema ne ji osedhi oye ma bende koro ji ng'iyo kode sani. Koro ing'e ni ema nadhi abet piny awacho ni no, adani mondo ada duogo ane gi pattern moro mane basement gi nigo chien cha. Iwinjo? Mondo ane ane konyalo timre nade? Konyalo succeed gi sani. Koro en tiji mondo ing'e ni ka sa midhi e chiro, joma uso kata mano alot ng'eny kata omena. To gimomiyo wang' ne yud customer en kalure kata kaka ler mar omendi itime nang'o ama gichal nade. Koro ema wang' wacho ni omena ni awe, omena ni awe, adhi omena. Koro an weche maga jo kata ka seche moko awacho ni weche moko kaka simeji yiecho lawa, simeji rawo, simeji chama gi kech. Ing'e jomoko wacho niya ni en simeji mane marawo. No gin agina nitie day moro mane adhi ga gocho Masara. To kana adhi gocho Masara kama ne ward mar simeji yiecho lawa ni nowuoke. Koro iyudo ka ng'ato iyudo ka ng'ato achiel nyiri ariyo gore ne. Ma nyiri ga koro gore ma en ema koro igoye ma koro oseyiech nyaka lepe. To koro ema wacho ni yawa ne nyako ni an ema luonge ka koro biro ae koro oyiecho la oyiecho lawa. Iwinjo? Koro kanyo mane ward mar simeji yiecho lawa no nowuok. Iwinjo? Nikech iyudo ka samoro wang' ng'ato oluongi in kibiro tibiro gi ng'eyo ni mang'eny ma koro iiko nyaka ng'ama oluongi ni. Koro iwinjo ka aywak ni semeji yecho lawa, semeji raw, semeji ichama gi kech. Iwinjo? Koro nyaka ing'i, iyudo ka mago weche kailago ema iyudo ka ji ohero e e thumbena. Kendo ka sani dhano penje to dongo sani koro wa weche mage manyien midwa ki sani duogo. E thum. Eh, tidwa ni mondo itimi nade? Iwer. Itigo. Koro weche to ng'eny ma pod ibiro tigo mang'eny Mosetedi. Eh, mang'eny. Lakini gima duong' ni sa asaya gi sani kitimo thum, kik ikop gima ng'ato timo to be kik ng'ato wuondi ni ni thum migo ni sani ok nyal mielre ama ji ok nyal winjo. Tim atima kinda gi giri mitimono. Nyasaye kama ji gwedhi, kama Nyasaye gwedhi ji ni ema ibe nyaka otim nade? Ema Nyaka gwedhi. Nikech an sani kiketo kiwinjo thumbena kata ni in mabor tibiro winjo ni mago thumbe mano thum Odongo. Odongo. Iyudo ka gipogre gi moko gi. Tibiro yudo ka moko gi gichal ma nyaka isud but thum iwinjo ni mano ng'ama werno eka ibiro ng'e ni ma beat mar ng'a. Manyiso ni jogi odhi donjo e beat adi Achiel. ema gigoyo. Okay. Koro nyaka ichange negi pattern to iyudo ka gikikri e igi. Odongo Swag, ing'e ni nitie kaka jopiny oamuaga ni wende gigi nitie kaka gin giwegi gi min. Anyway, part moro mar ngolo kacha sandi wacho maber kacha sandi ni tim omba omba. Ma sama imiyogi, to Odongo ber, to sama koro onge to en ayany. Yes. Iboleronwa machuok ni tim omba omba gini gi to en ng'awa gini. Nikech ka gi kacha koni endi bende ng'eny ndi, jok moko be wacho ni niyanyogi kacha sandi to in iwuon to emigo koko ni noyanyi kanye? Kisumo. Kisumo. Wadwa dhi gado pi matin nyakoro Mugajwang'. Tok nyino machuok wadwa winjo ni Odongo Swag mano wacho maber ni tim omba omba. To gin tim machalo nade? Kwadhi. Odongo wenwa we ana rembo cha. Kwadhi. Ana rembo kwadhi e break wadhi modho pi. Achaka weri kendo. Eh, wera wera. Yawa ana mama, ana toto, oromo koda, aluongi mami, ana rembo.